weche mamoko bende. Riwruoge mag jokanyo e sekta mar somo okwedo chenro mar piny owacho mar keto tat somo mag mbalariany e lwet giwegi. Giwacho ni mano nyiso nyaw kaka piny owacho tayo chenro mag somo. Kotelnegi kod jagoro maduong' mar Nat Oseyo, jotelogo bende ochayo kaka lai mar somo mar CBC itayo gi thuloni. Simfros Okinda miwa ler mathoth. Solidarity forever, for the union makes us strong. Gidula chiel riwruoge duto mag jopuonj kod jonyuol kamoting'o Wasu, Kupet, Nat, Kudhea kin mamoko orore mar kwedo kaka piny owacho tayo migawo mar somo ahinya ka gikwedo chenro mar jwang'o migawono e lwet ji giwegi. Riwruoge go kotelnegi gi jagoro maduong' mar Nat Oseyo okwedo wach mar uso mogo kuom mbalariany ne ji giwegi ka giwacho ni mano biro miyo nengo somo idho e pacho ka. From our study, privatization and commercialization of education in Kenya, it is clear that the education sector is in a mess considering the inconsistent and unclear policies such as the current implementation of the new competency curriculum CBC. Ng'ur bende nyedhore ewi wach mar medruok mar sikunde mag ji giwegi ma giwacho ni timore kaluwore ni piny owacho jwang'o sikundegi mamiyo koro thoth jonyuol tero nyithindgi e sikunde mag ji giwegi. Bende jotelogo koro wacho ni lai mar somo mar CBC norikni godo gima koro kelo chochni mathoth e chakruok ayanga mar lai mar somono. Ikawo nyathi sani koro iwacho ni gin jo klas 7 ni gin jo junior secondary, to ja klas 8 to ni ja primary. An pok aneno gino kotimore e piny moro amora. Ni wan gi skul ma ji nitie ji ariyo, moro ja secondary, moro ja primary. Skunde gi kendo sirikal be wacho ni junior secondary nyaka bed gi nyithindo 45. Koro gimwa penjo, skul moro mandala kacha cha mok nya yudo nyithindo 45. Gin to koro gibro timore nang'o? Nyithindo dhi skul, jopuonj onge. Jopuonj nyocha e kanyocha gijiero. Koro japuonj ni to bro puonjo subject 12 gi nang'o? Bende jopuonj gi nosebedo trained e subject gi. To in kanyocha keli e tich. To bende oset traini kata makuri ng'e kaka ipuonjo jogi. To sikul achiel to nyabedo gi japuonj sekondari achiel nang'o? Ewi gino magiluongo ni uso kendo loko sekta mar somo gir loko hala, jotelogo koro golo paro mopogore opogore ewi kaka piny owacho e riwruok gi jokanyo e migawo mar somo nyalo reso sekta ni kowuok e lwet ji giwegi. Revise and increase government capitation to public schools, which has never been reviewed for a long time. There is need for all education stakeholders to be involved in a national dialogue on the best way to regulate private education providers. Revamp public schools to make them more attractive to parents, learners and workers. Jokanyogo koro dwaro mar mondo migawo mar somo chiw pache mapiyo piyo ewi wach mar uso migawo mar somo ne ji giwegi. Gino magiwacho ni ponono ni migawo no yierego to gibuono mar weyo tijegi kendo kelo ng'ikruok maduong' e migawo mar somo. Kowuok e skul mar Kenya Institute of Special Education nyinga